chenro mag choko osuru. Nitie moko momedore kata gata malo adek, ng'ato penjo ni medruok gi ata malo adek ni tiende nang'o. Kata kuom ranyisi korango wechego mago mag mobile money transfer, kata weche mag keyo omenda, kata kiwuok kanye, kigole ata malo 12 kigete 15. Tiende nang'o. Ne wacho no tin, to pek mane ma japiny nyalo bedo kacha ni nitiere godo e chenro gi duto. Arwaki ni machiegni CPA Victor Ogutu. Ilernwa pachi gi maling' bende ma isebedo kacha ka iwinje chenro gi mag choko osuru, kachelo koda ka japiny ni entiere kanye e chenro gi duto mag omenda. Pache bende dhi winji, koso jotelo dhi kala gini kaka gintie duche ma kawuono jol bura doke bura. Chieng' tich ang'wen wadhi neno ni mbele kae koro twak dhi bedo kochomo kanyo. Erokamano, Cleophas, and adwa kao mana ka pick up from kama CPA Zakayo weyo godo. En adiere ne ushuru gima miyo serikali tayo chenro ne. En the main source of government revenue. To kenda adiere ne gima miyo ushuru serikali chajo gik mopogore. Fine. A budget mwana no sadi chal gima the main reason ni mondo gichoko ushuru mondo okony gi tayo chenro gi. To mano ok the only reason momiyo ushuru ing'ado. Nitiere gin ga par. To nitiere moko ma nega lot of moko words moko keto gi dholuo bet tek. To nitiere moko machalo kaka industries, kembe. Iwacho ni one of the reason mar tax and mondo